Ramogi TV. Koro gikone to jodak ma Mombasa kinyiero gavana margi tok duol mar IEBC yango negi kore ne chendono. Bad migawo mar arita kwe bende owacho ni arita ne kare ewi chendono. Eriko Wenga ma ripota marwa miyowa ler kowuok e kaunti ma Mombasa. Koro frimbi mar manyo gavana ma Mombasa mar ariyo osekudhi. Maeri tok duol mochung'ne yiero thuru ka IEBC tieko ikruok mare mar bago yiero ni. Odichi makawuono apisas mag IEBC nodich ka pango boxes mag luto ombulu kendo ne gikogi e kuonde luto ombulu maromo 141 manie kor gwenge duto ma Mombasa. All the materials are ready, the ballot papers are okay, everything is okay. We have the KIMS kits in place and everything is excellent. We are waiting shortly in about an hour's time to dispatch our poll officials to the polling stations. Mae en ikruok mabiro neno ni kuonde chung od bura duto auchiel ma Mombasa oyudo gigo mag luto ombulu kapok saa luto ombulu ochopo gokinyi saa 12. What I can talk about to the voters in particular, I'd inform them that they are aware, but this is a reminder that apart from the stations being open from 6 a.m. tomorrow, they will be required to walk to the polling stations with their national ID or passport, that one which they used to register during the registration period, the registration of voters, so that they can take part in the process of voting. Karita kwe already mokal maneno ni chenro mar yiero gavana ni obedo gi kwe kaka dwarore. Maxwell Agoro en jatend obila ma Mveta. The requirement is that upon voting, one is supposed to leave the polling station 400 meters away from the polling station and wait for the result. What I was saying about the law of the land is that maintenance of peace and preservation of law and order, that's what we expect. We have nothing much other than to keep security of those who are voting and those who are conducting the exercise. We are very much prepared in terms of security. Every polling station has enough security, and we have some who will be on patrol and enough security officers for the tallying center. Mwela rokomni oywa jochung' abiriyo magin Hassan Omar mar Oda, Abdul Samad Nasir mar ODM, Daniel Munga mabendo chung kaka jochung' makar kende, Hezron Naweti mar VDP, Said Abdallah mar Usawa kwa wote, Shafi Makazi mar Upya, gi William Kingi mabende ochung' kod otiko mar PA kaachiel gi Anthony Chitavi mar UDP. Martin seche 12 kende to joluto ombulu maromo 641 913 bro pango la ino diche makiny mar yiero gavana mar ariyo bro kawo kar Hassan Joho ka duol mochung'ne yiero e thuru ka IEBC to wacho ni papo osepedhi maneno ni joluto ombulu duto oyiero gavana margi kuom ji abiriyo. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nyali, Mombasa County.